rekoda dwaro mar Azimio la Umoja One Kenya kendo wadhi mamoko. Dhi waedo en ratiro marwa makende kendo biro konyo yango mibadhi manotimore e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ma ote ma ogol kod jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tok chwalo ng'ur mare e wi yiero mane otimore kendo chwalo mae doho maduong' mogik e pacho ka Supreme Court e karomo mar KCC Nairobi ka Odinga bende ne ochayo jatend piny ma oyier William Ruto kuom gima wacho ni notiyo kod pesa e nyiewo jo od bura mamoko mondo mi odhi osire lwedo kawuok e kweth mar Azimio la Umoja kadhi e Kenya Kwanza. Mana kaka miyowa report kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Bang' wuok e doho ma Milimani, oganda kowe kanyono mos e teng' nyamburko. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga donjo KCC kotelne kod jalupne Martha Karua. E kindeni jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ongirore bathe ka Odinga ne kod otechel motegno. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Odinga wacho ni gin kod neno moromo magitudo godo duol mar IBC kuom bedo badho ni yiero man thuolo kendo maoyanga. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila wacho ni en gima lit ni piny Kenya pod ni kod jok man kod siasa mar mudho kendo mar nyiewo ratiro mag oganda e yor lombo kweth mag riwruoge. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa. Sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Riwruok mar Azimio lero ni jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde mag beto yore mag yudo ratichgi. This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.